Ing'eyo polo ang'o mineno? Dongi neno ka boche kende modong kanyo manyiso ni kama wantiere ni gi odiechieng' ma wantiere. Odiechieng' ma wantiere oromo nyisi ni chieng' rieny. To sama chieng' rieny donge dihere ni modhe nyapi moro mang'ich mokete dapi kata moro mang'ich moya e fridge, kata samoro inyaparo olemo moro mihero to inya chame kong'ich. Omiyo gi thuolo ni an awuon daher na chame olemo. To kawuono nikech wadwa wuoyo wach olemo, wan gi nyadendi mabe iluongo ni Dorcas. Kaka pile an ma jata chenro ni iluonga ni Alori Nyaka Black. To gi sani yena mondo an be anyisi japur ma wan godo miluongo ni Dorcas. Dorcas, yena mondo ajake badi ni to mirembe kata misawa. Ber ahinya. Inade? Antie maber mana in. Nanyisi maber ni abro chopo mondo abi ane kuma intie. Achopo koso ka chopo? Chopo. Ariambo koso en gima otimore? Otimore kaka pile. Wan wasenyisi luongo atine kwa chopo kuma intie. Omiyo gi thuolo ni an ing'eno kaero ketho sa ng'ato. Achiel kachiel Dorcas koyienwa to dhi tero e puodho mondo wan be wane gimo puro e puodho. Dorcas kiyiena to nyisa kuma puodho nitie mondo an balu. Aya, karibuni puodho ni koni. Erokamano ahinya. Wane kaneno passion ne jalno makiai daher ni ka uthuolo ni mondo nyiswa nyingi kuma intie gimitimo. An nyinga iluonga ni Dorcas Otieno. Nya game Siaya County. Ema watime farming mar passion. To en ang'o mano jiwi midonje pith kata pur mar olemo mar passion? Gona jiwa na won mar monda chak pith mar passion ni iyudo ka wan ng'enywa wase dar e olembe kendo ng'eny ji iyudo ka pidho oduma to kirango chiro kaka mar oduma kata mar oganda nikech ji mang'eny pidho gi. Koro kirango gimoro kaka passion ji matine ma pidhe. Koro market mare bende nitie. Koro gi kabila go mena jiwa mondo wachak pur mar passion. Passion nigi kidienje adi? Passion nigi kidienje ariyo. Ntiere moro ma nyatong gweno kod ma purple. Koro wuon kai upidho mane? Koro ma pidho ka to en ma purple no ema wapidho ka nikech kwang'iyo kirango moro ma yellow cha odwaro ga kuonde ma liet ng'eny kabisa. Kuonde kaka Kajiado gini kata Makueni. Koro king'iyo area wa koni liet ok ng'eny ahinya kaka moro kocha. Koro omiyo watimo purple passion ni. To king'iyo purple passion ni be iyudo ka en onyalo wach nang'o cha tuoche ok ohere ahinya. Momiyo bende ovutia wahere. Chiel kachiel adwa ni lernwa okenge kata process ma itimo kata kaka udil gi passion fruit ni. Chakre wach ni kodhi inyaleronwa. Mokwongo wan kaka jopur wahero gani mondo wati kod certified seeds gi dongere. Koro certified seeds mostly wan koro ng'en wanyiewo seedlings mobedo grafted. Iyudo ka seedlings kwanyiewo gi to gin seedlings ma kata kidhi pidho gi lal mar gi ni piny. Kaka kidhi pidhe kacha ok yud ka tuoche donjo kuome ahinya. Kidhi nyiewo seeds ni wuon iyudo ka mar mondo iket seeds ni go e nursery ma i-raise gi machop kama koro idwa transplant gi tek. Lal mar gi ni malo. Koro iyudo ka kitiyo gi seedlings ma gin certified minyiewo kuom jok ma nigi lony mar loso seeds gi. Iyudo ka seche miketo gi puodho kacha in go geno kata in kod in assured ni nyaka ibi yudie gimoro. Kilinganisha kod kaka ka in iwuon idhi nyiewo kodhi gi biro loso gi in iwuon. Koro neno ka kinyiewo seedlings gi moselos kaka kidhi kuonde kaka Calro
tido ka gin kod seedlings gi moselos gi kendo gin seedlings ma gin certified makata kibiri pidho gi tido ka gitimo maber. Koro mano mokwongo wahero ni mondo wati kod seedlings go. Bang' seedlings kikelo gi koro ni wadwa timo nigi transplanting e puodho ka. Kirango puodho ka ibro yudo ka waketo mana bur kama wadware, ok wapure kamora mora. Mano gima dhongere wacho ni minimum tillage. Watemo ni mondo wakan loni kik wakethe. Kata kineno ka ntiere lum e diere kama, mano koro lum no en kaka wawacho ni cover crop. Koro kata ko fulo birindo ko fulo ok nyal ting'o loni madhigo. Koro mana kama wadwa tiyogo ema wakunye bur to wakete seedlings cha. To kineno burno wakunye kodhi piny en fut 2 kenda e lach mare bende en fut 2. Koro kar kanyo ema aluora no kwaselose kamano. Kata seche mwatimo weeding ka aluora no waloso, lakini lumcha bende wakikisha ni okodongo moketo tuoche kata mana pests ok nyal bet kacha. Koro wakete obendo bedo mapiny mondo kik passion moketo kanyo no yud tuo moro ko aluora no. Koro ineno ka kodhi mbele koti to ntiere kama kochope to watweye gi tol mondo eka waketne wayo mamalo no. Koro kwadwa no ring piny. Erokamano kuom tuoye gi tol no. Ang'o miyo utweye gi tol? Gima miyo watweye gi tol kirange kaka koro watweye gi tol nikech seche mwawe monindo piny ni to seche ma koro obro chako golo maua, iyudo ka tuoche ng'eny piny ka. Tuoche mabro ketho maua go waluongo ni flower abortion. Mokwongo ibro yudo ka ntiere insect mang'eny piny ka manyalo kata mana donje flowers go, iyudo ka koro ok gibiloso fruits maber. Koro watweye gi tol mondo dhi malo. Ka watweye malo kama to wanyalo control kata mana tuoche mana around ka. Kata mana tuoche madonje maua nikech e oboke negi. Nikech oboke ka emolose chiembe. Koro nyaka make sure ni olero onge tuo. Emomiyo watweye gi malo kama kendo watiyo gi tol ma bendi nyalo nyiewe duka, tol mar tuoro kata inyalo go kiin mondo igol cost mang'eny. Koro watiyo gi tol mar tuoro no. Emomiyo watweye gi malo ka wase tweyo ne waya mamalo kani. To nikech anene puodho kae wan gi bepe, wan gi tonde, wan nyaka gi waya. Ang'o miyo gini timore e puodho ni? Ok wanyal kawo bao mora mora, lakini wapimo gi. Nyaka ntiere kipimo ma nyaka itigo. Koro wakawo bao ma en 10 feet. Seche mwakawo bao ma en 10 feet nikech ntiere bur ma nyaka wakuny. Burno bende ntiere kod bor mare kodhi piny. Koro seche mwachunge kar kanyo no nyaka obed gi bor maber kodhi piny kucha. Mar mondo seche ma passion osechako nindo ka kik obed nen gima lege donge. Koro seche mwakete kacha wakete fut 2 kodhi piny mondo obed no chung motegno. Koro fut 7 ka duogo malo ema koro wawene passion. Koro ko lo kanyo ka duogo malo en fut 7 lakini fut 2 donje lo. Manyiso ni bao tegno kabisa. Manyiso ni bao ni kaber to ningo bed 9. En fut 9 kadhi piny. En fut 9 duto. Koro kirango kaka passion plant ni iyudo ka koa piny ka kibiro nyaka ka iyudo ka wagolo buds, waluongo gi ni buds. Wagolo gi duto te mokwongo for farm hygiene. Iyudo ka seche migolo gigi kama nyaka ka iyudo ka tuoche mar mondo tuo odonjo kuome koro waduoko tuo piny. Asto seche ma wagolo magi be iyudo ka seche koro mimea ni kirange koa piny chiemo ma ogolo piny koro bro kelo kanye malo ku. Koro chiemo ni ok bi cham kod buds ma wagolo kaka. Koro seche ma okelo chiemo no malo ka to obro yarre maber. Emomiyo kochopo malo e tol ka wasetweye kod manila ni. Koro watrain mano wacho ni training. Koro imiye direction. Koro omiyo watweye nyaka malo ka. Koro kochopo malo ka ibro yudo ka seche mochopo ka mokwongo wabro golo tip mokwongo cha. Wiye cha wachodo mondo koro bad mokwongo mabro wuok cha ema koro moro wabro kelo koni to mar ariyo wabro kelo bathe koni. Koro moko gi ema yarre kama. Manyiso ni ka ber to ningo los letter T. Kobiro ko apiny kochopo malo ka to koro loso letter T. Lakini wiye mokwongo cha
wagolo tip mokwongo cha koro buds mawuok from there kaka kirango ma tiyudo ka buds koro mar ariyo kineno moro tineno ka bade moro ni bor mohingo moro ni matiende ni ma ema ne wiye to kowachodo malo to koro nyuolo moro ni koro moro ni ema wakelo kwe manyiso ni machacha ema nochako to nogol tip ni as koro moro ni ema wakelo bathe koni koro kirango ka tiyudo ka magi ema gin buds mage koro mendigo is at flowering stage ibo yudo ka koro mae ema maua to maua ni ema kosedongo to koro lokre fruit dongine ne malo ka mae duogo lokore mae ema koro lokre fruit mae fruit yes koro gidhi kamano koro dhi komedo bedo maduong' mochako ketnwa olemon kako ineno kaka koro bade ni medo dhi koro bro medo golo flowers kodhi koni gi koni kamano koro bro yudo ko bro pongo ka be nyako chop kacha cha ben podo bro meda dhi mbele lakini koro ma work from the main stem ka to wagolo mar mondo oter chiemo ni malo mondo bade ni mamalo gi nikech seche mawa main branch ne ni tiyudo ka koro obedo kod gima luongo ni stunted growth koro malo koni ok yarre nikech chiemo no koro bro tero towards fruit production e diere ka to koro bade ni mamalo ka koro ok yarre koro kigolo madiere ka gitiyudo ka mamalo kaka yarre maber kendo gido chiemo maber Ero nyakwara Ramogi ajwang. Pod wadhi mbele wan kodu opoweu to gisani miyouru daka moko matin mondo amanye nya soda nya pi ya kata olemo moro mabe osenyak maber man be anyalo loso go duonda mondo kiki wach ni nyako ni wuoyo ka ng'a odenyo nadi waduogo Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo nono. Ma entie dero, the house of Rumba. Ingene dhruv en maraditi mana kaka en mari. Do not forget, omiyo kumora mora ma untie gi dhruv, an bende abiro bedo kode kanyo. Aneno ka puodho ka otimo gik mang'eny marotenge, line ka line aneno ka nitie gino machal ka marateng. Magi ang'o magitimo e puodho kae? Okay, gik mineno marotenge mokalo kagi waluongo gi ne drip lines. Drip lines gi watiyo kodgi diere ma piny otuo kata diere ma waneno ka pitin kata kanyalo bet ni koth chwe lakini ok chwe matin ma passion ok yud pi moromo. Koro watiyogo mondo wamed ni
mimea ni pi maber. Koro gin ntiere tank kuchacha mwa pump pi tido ka pi ringo ka. Koro seche mwa yao kachacha to pi e tiend passion go. Koro en mar medo nigi pi maber. Market kata chiro mar passion fruit chal nade? Anyalo wacho ni chiro mar passion fruit ber nikech kirango jok mapidhe tin kata ki wacho ni idhi tere local market mantie ka idhi ka ji nyiewe kata wacho ni idhi tere local supermarket idhi ka ji nyiewe to bende in minyalo command that price nikech ng'eny ji ok use kata mana kidhi supermarket idhi ka gigole mabor. Sama gigole mabor gigole gi pesa mang'eny nikech transport bende nitie. Koro ko pidhe locally ka wanyalo command a good price. Iyudo ka bei bere chiro. Iyudo ka kila achiel wanyalo uso siling 100, siling 120, siling 130. Yeah. Koro mokwongo fruits gi king'iyo gi seche ma giselokre purple kama nyiso ni seche ma oselokre purple tibro yudo ka koro ochako ka gimotuo. Mano nyiso ni osemachua kabisa. To bende ibro yudo ka samoro gilwar piny ka gisemachua. To bende in iwuon pod inyalo dhi kacha inyalo golo gi koro timo harvesting. Seche ma gisemachua. Koro ko machua kwa elo ma kwa yao iye to wabo yudo ka ochal kama. Kame kako bet machalo. O mano nyiso ni koro ma oseikore maber. Oseikre. Kamano ahinya. To olemo mar passion fruit kata olemo mar passion okaw thuolo marom nade mondo bede e puodho monyagi makoro in iwuon ikawe iteri use chiro? Okay, passion ni iyudo ka bang' timo transplanting odwaro mondo tiek dweche 6 e puodho. Mar mondo koro gol olemo makoro osenyak minyalo tere ang'o e chiro. Koro bang' dweche 6 ten koro giminyalo timo ni inyalo kayo sa kaka lure kod kaka fruits chal. Alafu bende lure kod kaka imiye chiemo. Kimiye chiemo moromo tiyudo mazao moromo. Kimiye chiemo matin ipimo ne chiemo yudo ka gimiyudo bende dhi bet matin. Koro higa unyakayo olemo mar passion ni ndaladi kata marom nade? Iyudo ka koro bang' dweche 6 gi koro en continuous harvesting. Koro en mana ni inyalo time weekly. Koro lure kod kaka fruits chalo. Samoro inyalo yudo ka after 1 week yudo ka in kod olemo moromo tere chiro. Koro itime weekly bang' dweche 6 gi tek ni isekayo mokwongo bang' dweche 6. Koro kanyo to inyalo time weekly. To bende olemo mar passion ni en gi tuoche kosenena olemo makisepidho to in koro irita itani ka? Tuoche nyaka bedie kendo tuoche nitie mang'eny. Te momiyo wacho ni kiyiero lure kod variety miyiero. Koro kiyudo ka purple passion ni tuoche nitie lakini ok ng'eny ahinya. But tuoche to nitie. Kaka kirango alworawa ka nitiere tuoche mathago matin kaka nitiere sting bugs. Yudo ka gibiro gichuoyo olemono. Ka gichuoyo olemono tiyudo ka koro ken olemo maber mar tere chiro. Nitiere tuoche kaka anthracnose mago bende nitiere lakini nitiere kaka wa control gi kiwan. To bende nitiere tuoche mag lo ma kaka yudo ka gik moko kaka bacterial wilt mago be gin tuoche mantie lakini gin gik mwanyalo control. Ere kaka wiyiero yath kata pesticide mutiyo go e puodho? Okay, kirango wan puodho waka ok wati kod yien mwanyewe duka ahinya. Watiyo kod gik maluongo ni biopesticides. Waloso pesticides ma kinya dala gi yien mana around mo control go diseases. Kaka irango gik moko kama 40 nitiere kaka walose mano ka wanyalo wuoyo chieng' moro lakini nitiere kaka walose moti kode control tuoche mantie. Kata lach apuoyo bende watiyogo mago e biopesticides mwatiyogo ka mainly. In iwuone migoyo yath koso nitie jogo ma samoro konyi goyo yath e puodho?
Kum go yath to oken gima wach ni take time ahinya koro samoro agoye lakini nitiere ng'at mabe wakonyrego. Peak season ne inya wacho ni en ga karang'o? Peak season mar passion to anyalo wacho ni lure kod diere mipithe. Yeah. But kirango to mostly diere machieng' rieny iyudo ka ng'eny ji dwaro fruits. Iyudo ka diere no demand ni malo kabisa. Then kendo kidwa use diere makoth chwe iyudo ka ng'eny ji oko tim nyiewo fruits ahinya. Lakini diere machieng' rieny iyudo ka market ber. Inyalo uso kaka sadhi. To kantie ng'at ma diher mondo umiye puonj madhi korka olemo mar passion utimo nang'o? Wan ng'at ma diher mondo yud puonj mar passion nyalo gonwa sim mondo ging'e kama wantie. To bende ng'ato ng'ene ok nyal bira sa asaya nikech tich ng'eny. Koro ng'ato samoro kobiro seche ma tich nitiere onyalo yudo ka onyalo wacho ni kata be adhier joka boyo kodewa. Ineno. Koro ber ka ogosi mong'e ni chieng' mane ma wan thuolo mondo arom kode wamiye puonj maber ma bende kowuok kanyo to en gima nyalo tiyogo kamoro kata bende nyalo puonjo ng'at ma oko. To nitie pesa munyisogi mondo gichul kose nena gimitimo e hero mar konyo dhano wadu? Kiana nyalo time hero mar konyo dhano wadwa. Nikech bende ka watemo to ken success marwa ng'ato bende time kamoro obedo successful donge koro wadhi malo wate. To gi thuolo ni adwa ni nyis jopiny kata ikonygi gi namba ni kata email kata social media handle ma gin giwegi ginya chopo mondo girom kodi kata gitudre kodi korka olemo mar passion. Mi gi namba king'iyo kamera ni mondo jopiny oyud namba ni. Okay. Namba na mar simu minyalo yuda en 0794 781 544. No ane kendo 0794 781 544. Mane en. Parting shot. Ang'o minyanyiso japiny magombo no tim tijni? Gima danyis japiny magombo ni mondo tim tijni en ni pur en ohala. To pur nyalo miyo wadhi mabor. Omiyo wan kaka jopur ka wamakre kamoro achiel to wanyalo dhi mabor kod ohala mar pur. Ka waloko pur obedo ohala kendo kwa keto e chunywa. Janeno maro. Bing'eyo ni olemo mar passion ni nigi vitamins manya konyo dend dhano. To ober bende gi jalno man gi tuoche madhi gi korka asma. En gi gimiluongo ni fiber. Fiber konyo ng'at man gi tagruok mar dhi oko. Manyiso ni oyomo nyaka del e ich kanyo kaka in iwuon inya dhi oko. Omiyo an ok anya wuoyo mang'eny. Ok dang' ating' olemo mabe anena ating'o to gino ikore ni pod arito ketho sa. Kisani e kaka pile. Adwa na nyisi ni adhi katieke. Ne uru. Winj ni gine mit. Okiwe monda ka uthuolo ni adhi achamo lemba ni gi kwe. Kaka pile ajata chenro ni muhero mar pur gi ohala. Ne jalno manie puodho to diher ni mondo wabi walimi kata wabi wane gino mitime puodho ni kata gigo miketo e dala ni kanyo madhi korka pur kendo mi dongruok korka dala kanyo ma waluongo ni pur gi ohala. Chenro wani en chenro ma pile pile wamiyo ji dongruok. In kaka japur kiyie inyaka uthuolo ni ti oronwa email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Nikech awinjo ka koro ndhadhu ni e dhoga adwa na tiek piyo. Kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Black. Omiyo oriti uru masani. We ura tiek gini wang'.